Apako nyingi Nyasaye man kod teko, agoyo ne erokamano Nyasaye nogo. Otimo ng'wono maduong' e okinyi masani, kendo kelowa kanyakla e studio mondo wawinji kendo mondo apuonji weche moko manok modwaro ni mondo wapog kodi e okinyi masani kapok iwuok mondo ringi mondo idhi e tijeni. An mawuoyo kodi gokinyi ni nyinga Pastor Benard Otieno Wiso. An wuodo kochia makamenya e tie sikul Nyalianga e pap kamadanga kanyo. Nyasaye maparo ji no para e thurwa kanyo ka an koda chiedhe nade mathoth. No mako bada eka bang'i achien notimo na ng'wono maduong' mar warruok. Kendo sama nowara noneno ni long'o mondo miya tich e ode mondo atim. Eri okinyi masani abiro ka mondo ati tich mane Ruoth omiya mar yalo wachne bang' ka nosewira kod mo eka ne oketo mich maduong' ahinya mar yalo wachni e chunya, kendo mane tich masebedo katimo. Omiyo agone Nyasaye erokamano kuom ng'wono manotimona no, kendo kata ng'wono machielo manyochako timona mondo anwang'ra e studio machal kod mar Lolwe mondo ayalie wachne kapuonjo piny ngima kuom weche malong'o ma Nyasaye osetimo. Chunya obedo mamor, kendo tich abich ka tich abich, pile ka pile, Nyasaye osetimo na ng'wono maduong'. Ok an gi ratiro mar bet ka, to en ng'wono makende ahinya matama pimo, nikech nitiere oganda mathoth ma opportunity machal kod gisemanyo, kata kamano pok oyudore. To an to Nyasaye oyiena mondo tich abich ka tich abich gokinyi sa 12 abede ka mondo ayali wach Nyasaye makelo ngima. Bende amor koganda Nyasaye mosechung' kod injili ni nyaka nachaki sani koro dhi higni mang'eny. Nyasaye mondo ogwedhgi kama ginitie. An atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church, Nairobi, Dandora ka. Kendo kanyo Nyasaye osemiyowa thuolo mondo wabed gi jotich Nyasaye mamoko ka wayalo godo wach. In bende minena kama initiere, chunya mor kodi nikech iseyie mondo chik iti ne injili makelo ngima. Nying Nyasachwa no mondo yud duong' kuom ng'wono kendo kuom kech maduong' kod hera mosetimonwa machal kod mano. Chunya mor kodi ahinya. Ta agombo ni kapok atimo anything, tagone Nyasaye erokamano maduong'. To nitiere oganda Nyasaye moko bende ma chunygi osewalo negi ni mondo gichung' koda kendo gimiya support e wach manena yalo ni. Kendo mondo miya chop ka eri pile ka pile, ok en wach mayom. Tiyo jomoko madhiro wachni mochung' e toka, kendo adwa ni mondo agone gi erokamano ka it piny winjo. Achiel gin oganda ma Nyasaye notudwa go kanyakla, owadwa Tom Odondi. Entiere Ruiru, kendo Nyasaye nomiye thuolo mondo obed kanyo, kendo bedo ne kanyo no osemiya neno gik malong'o. Owadwa Tom, erokamano kama intie. Wan kod owadwa Joseph Papa ma deputy head teacher Orero Secondary School. En bende osechung' koda wuod karachuonyo. Erokamano ahinya jaduong'. Nyasaye mondo ogwedhi kendo umi kendo riti. Adwa nago erokamano ne family mara kamoting'o jaoda gi nyithinda duto mosechung' koda e weche matek ma jasigu osechung'go e nyimwa. Kata kamano mama no gi nyithindwa go osechung' motegno ka gichiwo advice kendo gichiwo support. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. An kod owadwa Joseph Apollo Bana, ruodh Ogai mar karachuonyo, kendo chunya mor gi jaduong' no. En bende pile ka pile ofuayona kendo rawona gi weche malong'o, ochiwo advice, support ochiwo. Erokamano wadwa jaduong'. Nyasaye mondo ogwedhi kama initiere. Bende wan kod kijende adek mosetiyo Nyasaye gi kinda gi achiel kaduol kamoting'o Daudi, Joshua to gi Obilo. Giduto te kanyakla yawuoyigo. Nyasaye mondo ogwedhu. Ating'onu bada, tich mosetiyo ok nodhi kayiem nono. Alamonu kendo Nyasaye nomiu kwe mar dhod chunyu. Wan kod owadwa Dan Owade, mano pastor, to gi jaode mamin Felix. Aketo gi lwete Nyasaye. That family, Nyasaye mondo ogwedhu. Nyarseme, Nyasaye mondo ogwedhi. Owadwa Dan Owade kani kobudho bich,
gi min ot mare gi nyathigi gisebedo kanyakla e tijni. Nyasaye maratego no mondo gwedhegi kendo ting'gi malo. Amor kodgi ahinya kuom tich matek ma gisetiyo. Bendo kata mana wuongi Lakson Owade be Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Nyasaye mondo ting'e malo. An kod Mheshimiwa Opiyo Wandayi ma Ugunja, wadwa jaduong', erokamano kuom tich misetiyo, bada misemako, injili mise support, erokamano mang'eny. Nyasaye mondo ting'i malo, alamo nigi kinda, Nyasaye nobiro umi. E piny Kochia, jokochiawa duto te kamoro amora ma ginitie, erokamano, support musemiya ni malo chutho. Injili ni biro dhi malo kendo biro ting'ore malo nikech Nyasaye nitie kendo un bende usemiya support. Baba wa Peter Were Ore kama entiere, Nyasaye mondo gwedhe. Charles Ouru Ore en bende kama entiere, Nyasaye mondo gwedhe mang'eny. Wan kod wadwa matieko godo Dan Oyiete kod jaode ka gin Kabiria ka to gin Joseme, gin bende Nyasaye maratego no mondo umgi kama gintie kuom support ma gisechiwo nikech injili. Chunya obedo mamor kodgi ahinya gi joma moko bende samoro thuolo ditama ma wuo godo maber kata ma apari godo kata ma fulo godo nying kata ma lugo godo nyingu te nikech usechung koda jok ma kwano gok ni kende usechung gi injili ni. Mago jok ma pile ka pile usechung gi injili to in bende isechung gi injili. Nyasaye mondo gwedhu, Nyasaye mondo ritu, Nyasaye mondo miu kwe kendo Nyasaye no mondo paru. Mama wa Karen Wiso kama entiere piny Kochia kanyo kodhiambo, en ben Nyasaye mondo rite ka entiere kanyo. Suchiwo support mang'eny. Basi adwaro kendo agombo ni kama entie minena eno goe chongi mondo walam Nyasaye. Nyasaye no en to kolame to timo gik madongo kendo kowuok kode to chung kendo owinjo weche malong'o to ochiwo duoko kendo ochung' e wachno. Mane momiya kwayi kuom ng'wono gaga chogi kibolori e nyim Nyasaye mondo ne gik malong'o ma Nyasaye timo. Nyasachwa kendo wuonwa, agoyo ni erokamano mang'eny. Aseneno badi kendo aseyie ni initie. Gik mitimo dongo, gik mitimo beyo. Onge gima dwa pimigo Nyasaye. Isechung' ewi loyo, isetimo gik madongo. Mane momiyo chunya ogeni gokinyi. Be mane momiyo agoyo ni erokamano nikech aneno gik malong'o mitimo. Nyithindi te man kod pek moringo biro iri ok nono tidong' kodgi kimiyo gik malong'o. Kata jasigu osedagi moserido ngima mowacho weche malich, Nyasaye to kibiro tiketho lochne no kendo iketho gik malong'o manyo paro ni mondo tim gi ngima nyithindi, tikelo ber mosiko manyaka chieng'. Mane omiyo luongo nyingi gokinyi ni yawe pachwa sani mondo warome kod gik malong'o. Yawe pachwa sani mondo wawinji kendo wamakie gik mabecho miseikonwa. Nyingi no nwang' loch ewi gik moko duto nikech in min kod teko kendo in min kod nyalo. Ing'eyo jaduong'ni gi pek ma en go e dalane. Bende ing'eyo kijana ne gi pek ma en go Nyasaye. Kata wuotho ka onge kod mor. Ing'eyo gima nade motiko mor ma en go kata manyoche en go. Bende ing'eyo mama ne gi wach matek manie ngimane. Kata wuotho sani kokwano lwete ndara. Wuonwa ing'eyo gima omiyo timo mano. Omiyo aluongo nyingi sani ni mondo ipare. Wuonwa kapok apuonjo wach, Roho mari mondo tel, mondo imiwa chuny mar winjo kendo mako, mondo weche malong'o oikwa ne biro mar Ruoth. Chunya ogeni mathoth, ok inimiwa wich kuot, tiseikonwa loch mosiko. Nyingi mondo opake nikech initie, pod ibiro beti, pod ibiro umo ka ng'wono mari osebet. Ok achuno jahera, dwachi otimre mana kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. In bende akwayi kama intie, iwach gi chunyi ma iye kendo kiyie wache ni amen. Erokamano. Adwaro ni mondo asomo wach mondiki e kitabu ma Johana 8 matindo 10 wachake 9. Ndiko lero niya: eka nochako olung'ore mondiko e lowo. To kane giwinjo gima owacho, ne gia kanyo achiel achiel, chakre joma dongo nyaka joma tindo. Mi Yesu kende ema nodong' ka dhakono ochung' bute. Yesu noting'o wiye mopenjo dhakono niya, Nyarwa, ekegi.
onge kata achiel modong' mondo ong'adni bura. Dhakono nodwoke niya, ooyo jaduong', onge ng'ato modong'. Eka Yesu nokone ni, kata an bende ok ang'adni bura. Dhiyo to kik ichak itim richo kendo. Thuon wach madwa wuoye gi sani, kendo ma gombo nwapogie kodi gokinyi, ka Roho ma Nyasaye oteloni mondo ikawie thuoloni makende, mondo ichikie iti e wach malong'o ma Nyasaye oseiko mondo wawinjre. Ma e wach masetiyone kuom higni mang'eny, kendo ma e wach mosechungo miere mathoth. Ma e wach ma kijende mang'eny oseyude konyruok, kendo nyiri mabolore e nyim wach mayaloni oseyudo gik malong'o e nyimgi, kendo pile ginyalo timo ne Nyasaye kuom gik malong'o ma Nyasaye no osetimonegi. Wach mawuoyeni osemiyo mine mang'eny mane oseng'ad ketgi oko ni onge gima long'o ma ginyalo yudo e piny ka. Gisetimo neno ka giting'o nying Nyasaye malo, Ruoth Marategono pod ongima kendo pod entie. Omiyo an kode kod adiera, kendo aseneno katimo nenda wuon ka Nyasaye nochung' koda. Wach mawuoye sani en wach miluongo ni ekegi kata ere gi. Kendo wach minena somo ni en wach maduong', kendo en wach makelo ngima ne joma dwaro. Odwoko geno kama geno oserume. Kendo adwa napenji ni to ineno nade ekegi. Kendo ka wuoyo kama samara nyalo goyo bindi, kendo ipenjori to jalni to wuoyo nade, koso ang'o ma kawuono obiro go. Ekegi. E wach masomo wuoyo na kuom mama moro, kendo mama ni sitoche kata in samoro isewinjo, samoro in bende isepuonje joma moko. Kata kamano Roho ma Nyasaye okele gokinyi jumani mondo wawuoye tich abich ma kawuono. Tich abich mokalo nowuoye wach machielo, to sani Roho no biro gi wach machielo kendo mapenjo ni ekegi. Mama ni e kinde moro noyude kodhi ataro mar chik mane Musa okelo, kendo chike Musa ne ji ormiyo luor kendo norito. An bende ago erokamano ne Nyasaye mane otiyo kod Musa mondo okel weche malong'o mane nyalo miyo ji dak kod kwe. Mama ni odhi ataro mar chik mar Musa, ojuke rando kotimo gima rach, kendo notimo timbe mag usherati ma chik okwer. Sama ne jogo make, nokele ir Yesu mondo Yesu ong'adne bura. Sama ne gitere ir Yesu mondo ong'adne bura, to ne ging'eyo malong'o kaka chik Musa to wacho. Omiyo ne gibiro ma gichung' e nyime ma gikone ayanga ni mama ni wayudo rando ka terore, kendo gimotimono en tim marach. Kendo wagombo ni mondo wang'e ni to in tiwachi ang'o, nikech chik Musa to wachonwa ni wakaw kidi mondo wagoye wanege, nikech mano biro bedo ranyisi ne oganda mamoko madwa timo gima mama ni otimo. Yesu bende ong'eyo kaka chik Musa nowacho. En bende oyie ni chike no to wuoyo kamano adiera. Yesu ma jang'wono, Hosana, Ruodh lela, Ruodh muma, Umuga man kod rieko man malo gi ng'wono maduong', okelne wach mang'ongo mondo wuoye. Sama nochako mondo wuok kuom wach, nowacho negi wach makata in samoro isewacho ne joma moko. Okonegi, joka mama, utimo maber kuom kele. An bende yie kodu nikech ang'o? Chik Musa wacho ni dhako machal kod ma nogo kod kite gadiera mondo negi. Ok apogora kodu e paro, kata kamano an bende apenjora kendo apenjou niya, to uneno nade? Donge wakwanyi kidi waduto mondo wabed gi kidi e lwetwa mondo waikre mondo wagoye? Oganda nokwanyo kiti moikore rito frimbi ma Yesu dwa goyo negi mondo gichak goyo mama. Sama ne giwuoyo kamano, to Yesu Maratego nolung'ore piny kochako ndiko.
ondiko weche moko to jogi neno kodeko pod ondika odeko gichagi kode yaye japuonj to iwacho ang'o dak wawinj gimiwacho wachak tich mar tieko mama sama noting'o wiye malo to konegi wach mang'ongo okonegi niya an bende yie mondo goye kod kidi kata kamano jal mapok otimo richo ema mondo okuongo goye mondo waduto te okuome kod kidi. Jawar okawo kalambe ochako ndiko lowo sama nondiko oganda mathoth go te nolung'ore mondo onen to en ang'o ma jalne ndiko. To gima nodhierowa nono ni kane ging'iyo gima jalne ndiko to ng'ato ka ng'ato noneno richone manyotimo. Sama gineno richogi ma ng'ato neno mare nodong' ka wiye okuot. Kidi manoting'o maduong' modwa gocho godo no ae lwete molwar piny kokia. Noparo kende ni ji mamoko neno richo ma mare ma Yesu ondike lowo ka. Nowuok koringo dhi ka wiye okuot oa kanyo. Jal machielo ong'iyo mare oneno wiye okuot en bende oa. Negitimore kamano giduto ma apoya nono mamano nodong' kar kende gi Yesu ji ariyo. Eka Yesu nopenje ni tiwinjo mama to koro ekegi. Nodwoko ni ooyo gi onge adong' mana kenda ka to wan mana kodi ji ariyo. Yesu ng'ado rieko ni winjo an bende ok adwa ng'ado ni bura dhiyo to kik ichak itim richo. Adwa somo wach machielo kendo mondiki kitabu mar Wuok 14 matindo 26 mawacho niya, Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa niya, rie badi e nam mondo pi oduog oim jo Misri gi geche kod jogi ma jo-Farisi. Mi Musa norieyo bade nam kendo kane piny oyawore to pi noduogo e wang'e machon. Jo-Misri noyudo ringo kane pi duogo. Mi Ruoth Nyasaye notiekogi e chuny nam. Pi noduogo moimo geche lweny gi jo-Farisi kod jolweny duto mag Farao manolawo jo-Israel ei nam. Onge kata ng'at achiel mane odong'. To jo-Israel nong'ado nam kawuotho e lowo motuo ka pi ogingore koni gi koni. Kamano e kaka Ruoth Nyasaye noreso jo-Israel gi jo-Misri odiechieng' onogo. Bang'e jo-Israel noneno jo-Misri koriere e dho nam kosetho. Kane jo-Israel oneno teko maduong' ma Ruoth Nyasaye okumogo jo-Misri, ne giluore mi ne giyie kuome kendo kuom Musa ma jatichne. Sigana masomo ni mar ariyo, in mano be aparo kendo ang'eyo ni ing'eyo. Ing'eyo weche matek manene omako nyithi Nyasaye ma jo-Israel e piny mar Misri. Kendo kaka ne githagore higni mang'eny kisandogi to onge gima long'o mane giyudo. Ne gikalo weche matek ma samoro ing'eyo kadwa donje sani. Kata kamano wach madwa ni mondo awuoyo kuom wachni en niya, sama jo-Misri nolawo jo-Israel ka koro wuok dhi ma gichopo e nam, Nyasaye notimo ng'wono mare jo-Israel mong'ado kendo nam nowinjo command ma nam nobarore nyadiere. Sama Israel osekadho modhi, nojiwo jo-Misri mondo lawgi mane gidonjo. Sama ne gidonjo ma giserumo te ei pi, to Nyasaye nowuoyo kod Musa mokone niya, chak idogi mondo irie ludhi kaka ne rie mokwongo mondo nam oduogi mondo im jogi. Kendo mano notimore ayanga. Sama wachno notimore ma jogo orumo te, Nyasaye nopenjo nito ekegi. Wasigugo eko ekegi. Kawuono ka wan ka gokinyi, tang'eyo ni samoro ikadho e wach matek momako dhogi. En wach matek mosetem. En gir dala ma samoro anyuola ong'eye e dala u kanyo. Kendo kata ka en e dala kotimore, to ji ong'eyo ni mano kawaida mar dala u ni nyithindo nyaka law ji ae dhogi kalwar piny ka gichalo jok moran. Kendo ging'e maler ni tuo mar ndulme momako dala u kae mako nyithindogo, mano gima kawaida ma nyaka bedi. Mano gir dala. En giro juoko kanyo, en giro yare kuma biro ae modhiye onge nikech mano maru. Anyuola ni ong'eyo maler ni tuoche maywayo ji magoding'
weche maricho matek manotimore dalau kanyo ging'eyo kendo gikwanoni, kendo weche maricho te ging'eyo ni notim dala kanyo, kendo pile ka pile kata temo to ging'e ni onge gima notimore dala kanyo. Kawuono akelo Yesu ratego mabiro penjo no chandruogno koro ere go, wach matek misekadheno ere go, donge Jehova motieki. Iwinjo, Yesu ratego no biro chung kodi e wach matekno. Jawarno to ngima en do timo sama osetieko ni biro penjo jochiende manoramo dalawa ni tieko. Kawuono ere gi. Yesu biro chung kodi nyathi kich mopenji to sikul fee biro tami kinde mokalo, koro Dhakono gichung ere gi. E nying Yesu awuotho karamo kendo awuoyo karamo, atimo nende lela ka ji neno, nikech ang'o? Osetieko kendo oseloyo. Kawuono oganda penja bende biro penjo to chandruogno koro ere go kumodhiye. Ok adwa ng'e kumodhiye nikech ang'o? Jawar osetele. Yesu ratego penjo kendo ama biro penjo kara in gi chir to koro ere gi. Kata ni wacho ni ok inyalre jasigu jachien penji koro ere gi. Donge nyithindo Nyasaye osekelo, donge gweth osekelo, donge loch osekelo, donge ber osekelo, donge osechung' kod dala, osechung' kod ngimana, donge wasechango. Mama ibiro chango, ibiro penjo ni to koro ere miguma mayando maki, koro ere luro mano maki, nying mano chakino, koro ere donge Ruoth oseloko nying mokelo gima long'o. Apako nying Yesu ratego. Kiwinja kama intie to chunya nyisa ka in kod yie to mane neno mibiro timo. Kipenjo ne owacho kama, kawuono ere u kod weche ugo, nikech ang'o? Jehova osetele nyima, osetimo gik madongo. Obiro timo ni e biashara, obiro timo e ngimani, obiro kod dala malo. Iwinja kigombo penjo ni to koro ere chandruogno, to go chongi piny mondo walam Nyasaye mondo ine ka gik madongo biro timore. Obedi kes mosemaki e kot, Jehova biro penjo ni to ere kesno, dongo oseloye. Obedi tuo manoki mosemaki, Jehova biro penjo ere tuono, donge Jehova oseloyo. Gochogi piny mondo walam. E nyingi no man kod teko Nyasaye, waseneno badi gik malong'o misetimo. Chunya ogeni Ruodha, iber manyaka chieng'. Aseneno ng'wono kod kecho maduong'. Nyasaye chung kod nyithindi e weche matek machalo nade, donge koro ibiro penjo, wan bende wayie mondo wapenji to koro ere chandruogego kuma gidhiye, donge in mimakogi igologi wadong' thuolo. Erokamano Jehova kuom setimonwa. Timne mama, timne jaduong', timne wadwa, timne kijana, timne nyathi kich, timne nyaka mon liete, itimne nyaka jogi manosipetende. Kitimo maber Ruodha, wanagoni erokamano. Alami ka yie Nyasaye isetimo kuom ng'wono e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amen. Awacho ne nyinga en Pastor Benard wuod Wiso. Ayalo e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora ka. Nyasaye maratego moyie mondo wagwedhre kodi kanyaklano, mondo yieni bende itine Jehova. Kineno namba mantiere kanyono, mano namba na. Yie mondo igo mondo wawuoye weche moko. Wanalamo Nyasaye bende warwaki kanisa wa ka injo e vila kanyo, wuothe kabrono nyaka chop Sam Liz Education Center, wan tiere bathe kanyo. Nolo tiere kanyo wan gi bisop marwa ma Nyasaye osewalo dwa tigodo Julius Udo Donde ma wude game. Nyasaye mondo gwedhe, in bende Nyasaye mondo gwedhi. Warwaki kanisa bi mondo watini Nyasaye kanyakla. Chungi gi injilini e samo winjore mondo ibedi penji to koro ere chandruogego kata ne giramo magi chuno dhorange, magi gweyo ka guogi, to kawuono koro ere gi. Jehova osenyalo kendo osetimo. Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Amen. Achiwo chunya duto, arangi, akwai